wacho miya luya wuok yani atete meka alafu wich bar mang'eny kabisa ineno. Koro mago shida momiya aonge kwe. Koro an akwayo jokanyanam osiepe kaachiel gi joluo duto kata ng'ata moro amora mokende luo lakini tekni neno, akwayi go uwezo matin giminyalo timiya mondo tafadhali adhi e osuptal otimna sajari mar tielo ni. En ni dhi gol tielo ndio kuot but shida miyudo en shida matin ni e chongo ka igolo ler moro, kosagol ler no itimna tiketo machielo then mar ariyo igolo koni alafu tielo bro chango. Koro shida makosa ni mna pesa na kwayi matin mimiya no abro goni erokamano kata ka ikoso tiketo na lamo but duto abro goni erokamano. Jera Lolwe TV en odiochieng' machielo mabende kwakelo ni Chenro Moyiehi ka bende odiochieng' makawuono wantiere koda sigana mar David Otieno mabende ong'ere kaka Dj.Bunduki mabende biro limo wa odiochieng' makawuono e studio wa mar Lolwe TV mar mondo mi onyiswa sigande. David ako thuolo ni mar rwaki ni machiegni. Kamana goero kamano kuom donjo iye ka. Kwachako ing'eni jaluo nyaka pakre matin. David Otieno ni en ng'awa ijakure inyalo mana nyiso matin kaluore kodi. David Otieno ni an wuod game Siaya but dhano ng'eny kaka Nairobi ka dhano ng'e kaka Dj.Bunduki AK47 because ahero sana wach thum gi. Yeah. Itoni Dj.Bunduki AK47. AK47 ema mihero koso nang'o? Mane madhano kata an wuon ahero wach kiluongo kata David Otieno an wiya wil gi nyingano. Koro ang'eyo David kiluongo Dj.Bunduki yes abro ting'o kata bada malo. Ahero nyingno kabisa. Kiluongo David Otieno wiya wil go kata seche moko. Koro aparo kamano seche moko kadhi kuonde sirkal gi kata osuptal kanyaga paro nan gi nyingno. But ng'enyne wiya wil gi nyingno sana. Ng'iyo mana gi Dj.Bunduki. To kod Dj.Bunduki ni nowuok kanye? Dj.Bunduki nowuok wach nitie ndalo ma kapod natin to nitie nyien moro ndalo wach siasa gi ng'eny nahero. Koro nitie nyien nobiro yo dalawa kane gi campaign to ka nowuok kono wach nyinge en iluonge Dj.Bunduki to kanyo ka owuok odhi ni dhano wacho ni bwana ni mihero ga thum nying ni wamiyi bwana no ja Mombasa we ibed ja Siaya Dj.Bunduki Masia. Koro kamano kaka odhi ga mbele. Koro ginyiso kaka igro to ang'en ga Nyasaye ogwedhi tibiro bedo DJ maduong' e Siaya kabisa. Koro gibe gilamona tema ni koro ka chien be keno dhi donjo koro wach tuo mosebedo ka ywaya matin but an wuon an gi geno na be abro bedo Dj.Bunduki Siaya mzima. Geno nitie. Machiegni inyalo Lolwe TV to be aneno ka bende in jakogalo damu in gi kogalo roko shati mar kogalo bandres baneno gi kogalo koro jahera mar kogalo. Jahera mar kogalo wanjoba kata somo ng'eny wadhi ga watch team wadhi ga watch mpira wan mafans mag gi. To koro odiochieng' makawuono kata kamano gimokili kata mne Lolwe kaendi en wach mopogre mabende adwaro ni lernwa kata mna oganda marwa mar mondo mi owinje kata mana achiedh nade ma intiere godo. Kwachako intiere kod achiedh nade mane? Ka biro shida mantiego en shida mar tuo osebedo ka ywaya. Koro ma koya kaka osiepe kaachiel gi jololwe TV mondo konya. En shida mar tielo odhi okuot. Koro kaka okuot ni ng'ato nya neno ne ma kitamba but gini en gi jo Kenyatta iluonge ne pressure damage. En gima miyo kuma remo tuo to gonyore mondo tim nade mondo tem ringo. Koro jo osuptal nomiya gini mondo arwak kineno koko rwaki. Kata mana kapok iele kata okuongo mondi inyalo mana leronwa ni achiedh nade no nochako karang'o ta en ang'o manotimre kata kaponi ne yudo hinyruok kata mana kichako sigana no kata kapok waneno tiendi. Shida mar tielo ni ka nitie ndalo ma nabedo gi shida ni ka nwadhi e osuptal daktari ni pimo to wacho ni gini chal nochaka katin wachi ging'iyo ni ka in e dala kaka ng'eny asebedo e dala koro wacho ni gitim dala kilwar tibiro wang' tiendi gi pi kama to wach nyoro orumo. Koro ma dire kono fuatilia to niyudo ni nalwar kana tugo mpira to chonga ni nitie kano dhi bedo gi shida to janyuola no dhi otimo nade odhi owang'o gi pi to dhi okwe kara injury no dhi obedo koro kara kaka donge kaka otimre nade kaka obendo omedo yawre. Koro emna sani koro ka tuo ni biro to koni fuatilia tiyudo ni chogo moro dhi otimre nade opasre matero pi koro tero to kogol. Matero pi e chongi kose tiendi? Matero pi e tienda. Koro tero to kowuok koro kowuok to wuok matin sana ng'eny ne dong'
Koro samo donjo no kamodho mang'eny to tielo timre nade tielo medo yienyo. Koro to kata ka modho pi biro ka tielo biro timre nade biro duogo ling' te mani ng'ama dhano kinya bedo kok imodho pi ineno. Makoro sani kata imodho pi to pi dhi e tiendi. Sani ka modho pi odhi owuok matin sana. Koro ma kata ng'eny ne kaka long ni duong' ni e kaka tielo ne rom. Koro ma daktari nonyiso ni inyalo ga timo tuwe mondo kik pigno bed mang'eny. Wach ni chopo kuma long ni ok donjo do baro long. Koro gibiro to ginyisa ni kijana wako mondo itim nade tema ne tuwe mondo kik obed malach sana ineno. Mako ko tuwe ka golo mage ta ko bedo moro 20 minutes to biro medo yie. Obiro medo badhi ba modho pi to biro medre maduong' kabisa. Divet gima ok awinjo tamna maber kaponi imodho pi wuok e tiendi nade nitie kuma owuok godo koso nang' nikech kanyo kapaka awinjo maler. Ka modho pi to dhi koro kosadhi donge ki modho pi donge nyaka ringe dende te. Koro duogo ne mako side mako ni ok duogo ineno. Koro imiyo ni lera chielo dinde gin 4 veins koro yudo ni lera chielo di odinre koro chielo ma chielo men mar pi ok okel pi ka utimre nade ka dhi to wuok kata koro ka dhi haja matin o pigno temre ne owuok matin sana. Koro ng'eny donge tielo koro mamiyo tielo kuot kabisa. Ma koro kuot mar tiendi no chako karang'o? Koro kuot mare no chako sana 2013 obiro nadhi osuptal yala noyudo ni onge shida. Bwa dhi osuptal kaka yumo mias giyudo ni onge shida. Bwa duogo watimre nade wadogo waling' wach ni duogo mias moro kanyo kendo duogo timre nade duogo lal. Meka chopo 2015 to koro bira dichiel. Koro beda maduong' koro medo dongo kaka omedo dongo. Koro kaka ireno komedo zidi kamae. Koro mero bari maber kana biro Nairobi adhi Kenyatta opimo X-ray mar yo ogolo tuo then giora ga kana wadhi to golo result koro yudo ni ler no nigi problem. Koro miyudo no tero pi to ogol koro pigno wuok matin kabisa ng'eny dong koro tielo yienyo makata ken gi kidonda golo pi makuma beti nyalo no dhi ka pi. Ma koro achiedh nade makamaendi okongo mondi en lit dong en gi rem. Olit wach mokwongo kata kaka nyono piny ajikaza mar ariyo bende opek wuotho bedo stress kod mar adek kata rwako nanga an ing'e sani ok anyal dhi e chiro bar anyiew nanga nyaka many nanga mafundi matim nade manyalo pimo na nanga mar rwako neno koro mage stress mosabedo go e ngimana. Onge kwe. Ma lakteche kidhi ute thieth lakteche nyisi nang'o kotenore gi tiendi? Gin ka gidhi to daktari nyisa ni tielo biro chango. Tielo ni sawa ileri ring'o onge problem moro amora. Wach mokwongo ne gigalo ne elephantitis to giyudo ni ok en mano. Koro ne ginyiso ni tielo ni biro chango. Kako kuot no ibiro bar chongo ka tiketo ler man gi shida no then ng'ut kane bende igolo ler achiel tiketo kendo moro alafu tielo timre nade tielo biro chango pigno biro chako ringo then skin mosabedo maduong' no pien mosabedo maduong' no biro timre nade gibiro keto machielo to tielo bedo maber ta biro wuotho ta biro dhi mbele gi tijena. To koro e ng'ut kiwacho ni e ng'ut bende ibo tim gimoro e ng'ut wacho ni e ng'ut ibo tim ng'ut ka iwacho ni ler be achiel ler ma gidhi golo koro sasa ne wacho ler ni biro golo tiketo kae then koro makani kore kimanyo kendo machielo mike keto kone mani madhi biro ka wacho ni manesa koro madhi biro ka then kimanyo machielo titimo nade tiketo. Ma koro magi dwa timo karang'o? Koro timno no dine gisatime ten mana wach pesa wach kita ng'eny adhiga to koso pesa momiyo koso dino satime kata kawuono kata kiny ang'eyo ni kayudo pesa to gibiro time shida mantie en mar pesa. Mano ka nidhi od thieth karang'o mano nyisi ni nego bed ni itimoni to kata kitimoni titimoni kata mana gi pesa di? Nadhi od thieth ma Kenyatta to kata klinik ng'eny osabedo kadhiga kuom mar mondo bed maintain. Koro kana dhi od thieth ma Kenyatta no to ginyisa ni kano tim test go test result to ginyisa ni nomiya appointment mokwongo no bed ni timna go last year to last dwe mar apar tarik 9 to nakoso pesa momiyo nokwadhi kono wadhi tinyiso ni onge pe wach idwa ni deposit koro nigiwacho ni kadi biro chung'e but kadi kane dhi chung'e pod nodhi chulo almost mano kad mare ne chayo kad mare chayo koro nigiwacho ni kadi no dhi chung'e to dhi chung'e pesa matin nodhi chulo 80,000 koro nigidwa na timna diabet gi almost 800,000 ineno ma 800,000 no nyaka chul kacha wach operation go wach ka kadi cha no dhi chungo operation achiel operation gin karibu dek kae gi ka kod skin no koro gin total adi gidadek koro nigiwacho ni mano ok nyal konya ka bed gang'o nyaka bed gi pesa machielo ka gibiro ng'iyo kaka gikonya to ka onge pesa tatim nade tadhi amany koro maneno kasatemo kaka manyo to tama nawacho na tim nade amanyo kaka jololuo timi mondo ane kaka unyalo konya go kachiel go ganda mege joluo. Ma kapenjo
NHIF, kad mar NHIF tin godo? An go. Mana gocho ni kad mar NHIF to nyalo golo 80,000. Onye dhi chulo bill mar 80,000 mano mana operation mokwongo koro mana labda operation mechongo ka lakini koro mar keto skin no midhi kete tielo kaka neno dongo sabedo malach sabedo moyawore koro idhi gol mano iketo na ma fresh neno koro mago em giwacho nyaka garamia makoro operation te en siling 1,800 ne giwacho ne 1,800 makoro kiyudo sani to itime mana with immediate effect ka yude sani to kata kinya bro dhi hospital wachi ni itime general na private no neno ko nyalo wach private kan nego wapenjo gi to ginyino private dhi chamo 2.8 neno koro no wacho ni ro timo ngono timno go general piny koni but private be ino koro no ingo ya makoro kata mana David achiedh nade miyudo e tindi ni gin kaka achiedh nade maga ng'eni ni seleronwa ni achiedh nade mokwongo ni ok inyal dhi e chiro to bende ok inyal yudo law ma irwako mana kopim achiedh nade kendo makata mana jalule TV maneno manyalo kata na dwaro mar mondo mi okonyi gin kony mage kopogore kata mana gi omenda kaka kisewacho ni ukonye kod omenda iwinjo makare kaluwore koda achiedh nade mentiere godo ageno ni picha ni tang'e e yo makare nikech tielo okuot kae sidang tielo okuot maduong' to mago bomo mana dhi nyiso nikech bende kwachako ni leronwa kaka tiendi nitiere but mana ka pod wadhi nyime gin achiedh nade miyudo gin mang'eny sana wach kaka sani neno an wuon ok anyal dhi tich ok anyal wuok ba dhi tich tielo wach kaka an wuon ne kana ero ng'eny ni tije ero tije kinyozi gi tije bedo design sana koro kata ka chiemo na temo na dhi tim mar tije kinyozi ni ano nyiso ni tindi ni lete no ko be dwaro ni tim nade bed ka kachiel kod kaka ka chung cha be umedo yienyo alafu yudo no tucho chwero pi koro kata kuma tiyo no yudo ka pi chwer tielo da tim nade kuma ot mabedo no mano chwer gi kanyo chwer all over ko ka chung do umedo kuto timo nade ugolo kidonda koro chwer koro ka nene ka kuma chung ne mana pi neno makata ka longo sacho yudo ka longo yuare pigno koro lapo gola roof mopogore koro bedo malete na koro miyo sani akalo matek an ng'eny nyan mne otwachi kiwuok oko ng'ato bende seche moko ka arwako long maduong' ni ng'ato piny ni ng'ani ni kiswa karo gan ng'ani ni ang'ono ng'ani ni enyruok ineno koro kata osiepena moko na ng'eny nya sabedo gosiepe Nairobi to kachi nitie mna tuo magini noketa piny kane gibiro ne ginyiso ni bana ma shida meno to nyiso ni adir mai makalo koro ng'eny jok moko nogalo ni kaka DJ.Bunduki ni mai swag mara kare ne mana tiele mokuote matemo na dikoro en ji kala chemna temo umo reka ne gibiro bogigo wangi dhano no ywak mang'eny jok ne gitemo chung koda to pod ok watobo kuma wadwaro wach kaka ne gitemo emno wadhi e clinic go yudo result koro mar dhi operation no dhi otamore agoni mos makende nikech mana achiedh nade kwanza ne kaka rawera kaka in nikech ka neni iki pod ne tin in gigni adi ajaiga 60 pod kijana in jaigni ajaiga 26 jaigni 60 wadai mbama kodhoga nono pole ajaiga 26 koya kama pod rawera tango magombo ni abe wuon agombo ni abia konjo nyuol jula ntito sani giongo wezo giti koro gina dala makata sani asabedo matuo Nairobi kata kaka gibio tamo gineno wach no kende janyuol okoso kata madhe na gina tito girumo ma gina dala makata gin wuon ge ywak neno gwacho ni kijandwa inyre Nairobi tadia bende na biro Nairobi kan gigeno no kangena bro bedo kama koro nadwa na tim nade abe ang'ika bro konyo janyuol ge gibedi na dir kijand gimoro ni ang'o Nairobi neno koro kata gisadwa na dhi dala tatamra wacho ni Nyasaye ong'eyo abro chango duto timo nade awen Nyasaye neno gimoro amora bedo gang'o gibedo ga gigiko dala un gi ji adi dala wa total ten wan dhano 11 nyithindo nyithindo 11 to achiel nyaminwa maduong' no satho Kisumu bende tho mana last year no waike duto no en Nyasaye koro jomo dongo ne gitemo to gina dala onge kaka makata sani nyocha ko uluonga rambe tinno ka ng'ato biro zero nyisi no onge go to kata kaka gitim giro sipo na mana Nairobi noseluonga rambe ng'eny gi nokobiro out of 10 mnodongo achiel ken na gina deke mno biro tadego no gibiro wacho siepe nage anyiso ni erubi kata uonge to tim nade to bi to nadie ne gionge go koro gibe kaka gitim otamo gina dala gi pura gionge otherwise koro kanya wacho ni gikoso duto tawe ni Nyasaye en man kose magiko kose mag gionge go onge na momiyo koro gineno ka gibe gi ywak adier kuma ginitie ineno ma bende gisanieri dak gi Nairobi kaindi an ga dak kena tan nyaka gidhako gi nyathi achiel kore man go kore matemo ga fight mondo ang'e kaka nyalo chango kata dire asakale matek wacho dhako wuon
en wuon osaneno ka yani kano biro no ng'eni nyini ndio tuo to bedoga to ng'ato nyalo biro to timo nade to chango kata seche moko nyalo bedo matuo to gin tuo manyalo timo nade nyalo kata dhi go tich lakini koro mara ne otama dhi tich kata en wuon owacho ni ang'o mano timre mana neno kuom kijana ne wabiro mondo wabed kode neno koro bende seche moko regret ga wacho ni ok ong'eno nyalo biro timo na wach kaka seche moko tielo biye ot timo ka tielo ng'we gik moko mang'eny koro neno kata nuona bedo gi uzuni wach adier osatemo kar nyalo ne taneno ko be sani chunye timne nade chunye dok piny ka ng'ama nyalo timne nade ng'ama nyalo weya ineno koro mage shida makale mang'eny sana koro bende litna kaka tuoni to litna wach osiepena ng'eny be koro ringo timne nade ng'eny bende giwe wach ni ng'ato nyalo konyi mokwongo mar adek to timo nade to weyi ineno koro mage gik malitna mang'eny sana agoni mos makende to kata mana koro tiendi ni kaka nichako leronwa mokwongo mana koro ranyisi ni koro nyalo mana leronwa ni tiendi ni but ok keke gony nikech gonyo no be bomiyi tabu mar chaki tue nikech aneno ka en nyaka gi bandage donge gonyo to nyalo gonyo mondo jopiny one wach ing'eni wacho ni ng'ama neno nitie ng'ama nyalo koso nyalo keto ne lamo tadi nyapo kichango to nitie ng'ama nyalo neno to nyalo biro go option machielo wacho ni kijana no kata unuono nyalo gono sim to nomiwa kijana watim nade wathiedhe nitie ng'ama joma nyalo bedo gi yath mopogore wacho adieri wacho ni piny ka ng'ato nitie ng'ama nyalo bedo gi ujuzi kata daktari kadhi go osiptal daktari nyisa ni wan wathiedho lakini Nyasaye matimo nade ema chango koro ineno koro gonyo onge shida nyalo gonyo ma ing'e tueyo kapo ni gonyo gonyo to abiro gonyo kata tueyo abo na tueyo onge shida ma koro in mana thuolo mar tang'o ne jopiny tiendi yan thuolo mar tang'o negi wach adier ng'ato nyalo keto na lamo ng'ato nyalo nyisa nyapo kata komanyo to nyisa ni bwana nigi yath manyalo chango tiendi ni ineno to be wanyapo kwa chango dongo gon ruoth erokamano koro ok wanyalo tamore maybe koro inyalo mana tang'onwa ni achiedh nade min godo e tiendi kaka ne koro iwacho ni ji jopiny one kaka tiendi chal mondo jalno rero manyalo dwaro mar konyi okonyi to konyo ageno ni konyo ok en kata mana omenda kende yes omenda te maduong' kaendi nikech odwaro omenda mar siling 1,800 mar mondo mi otimne operation mar ler e tiende ema bende kelo kuot makamaendi to adier na chiedh nade nikech ka in japiny tidak onge ka ng'ato nyalo dak kata mana moko modho pi modho niki modho pi to dhi miyo kata mana tiende kuot maybe Dj.Bunduki nyalo matang'onwa chal mar tiendi kaka nitiere ne jalno ma bende nyalo dwaro neno gonya mos to lit nikech anta idea na no ken mar mondo igony to kaka iwacho ni ng'atno manyalo dwaro neno to ne to mana mar disclaimer ne jogo eko ma bende nyalo bedo gi baje mar nene olit nyaka ombong tielo olit magata kaka wuotho duto te owe Nyasaye magonye ni ka penji gonye ni ok bi miyo ibed gi rem ahinya gonye to ok bi miyo ng'en magi ma daktari oketo tuo matemo geng'o kaka lero ni mondo kik otem medre wach kotem diro nodok pigno koro ineno koro gonye ni rem to nitie kata bed ni ogol magi oket kana pod rem kata kaka otuwe no pod rem nitie ineno koro magi gin mana mazoea to kik omed kuot neno gik magi konyo malong'o to en mana zoea but ok gin kaka yath ineno to exercise mage minyisi kileronwa mana kapod imedo mana gonye kwa loso exercise bende onyisi exercises minyalo timo nikech bedo be ahinya donyono be ok ber koso na exercise do nitie owachi ng'enyne gidwa ni ka bedo tienda bede kom ko timenade ko obdeni odhi malo ne ng'enyne gidwa ni odhi koro kidhi ni ka bedo to pigno temo nade otemo biro mos en mar ariyo be bedo no gidwa na bed mang'eny wacho ni wanasi kata kadhi osiptal inyalo nyisa na walk from ground to 9th floor mondo atim nade atem nyono stairs mondo leche go tim nade moko nyalo yawore ineno koro magi exercise kata seche moko inyalo nyisi ni bwana kin gi nega nyalo kawo ni kata timo nade tiriembo mondo leche go tim nade otema ne gonyre ineno koro magi exercise ma jatimo ga ng'enyne ebu koro wane ombong tiendi kanyo to nye ng'ato nyalo weyo kata ni en elephantiasis then kata mana ka tiendi kanyo balit lit tiende gigo magi tele to neno kaka itwe ni koro kotwe kodok matinde neno koro neno ka skin mo neno kotwe koro kaka odok ngene ka skin moro machiele mabiro neno kaka ma ng'eny owalore koro tilo beda bela neno kata piny koni neno kaka oyiecha ke Bunduki ok dagombo ni gol elastoplast nikech ageno ni japiny moneno to neno iwacho ga ni action speaks louder than words nikech ageno ni oneno nikech kata mana kaka idadhi twe nikech okongo mondi an ok en tienda
tawinjo lit ma anakia rem ma in godo nikech chakre chongi ka kata mnaja nino mar LTN kinene maber ineno ka en gi deformation moro ma nok en hero na mar mondo mi ogol bandage ni nikech twe bandage ni be ineno kaka bandage ni be duong kose neno na DJ Bunduki duong to duong but gol wanyala gole podi insist ni da gole mono jo piny nyise ni sawa sai nyalo yawo yanga yo na nyalo biro to wachani waket lamo kata wanyalo bile kata tiyo gi pesa to tielo chango dong wago ni ruotero kamano aya kar dwachi jolo wati ga ni ngeny gik moko gitika ni gitimo nade gi wane ngeny giero nyasa ngeny gi jo nyasa koro ena gola mos tu mondo ngato ne paro wanya yudo paro mopogore wanya chango kata ko wadhi osiptal malaso plastic kikete kata mne hospital idok ga mar mondo mi oloke koso nango mae kadhi ng'eny gi mae bandage mitueyo koro nitie moro mabegine magiketo na koro magiketo na gano aonge gi pesa koro mae anyalo nyiewo ten manyalo luoko tatim na rita duoko wach koro koso pesa momiyo atimre na de batin timo no be nitiyo go mar gam mako dito tilo tim na de oko med makata seche mar gam no kane gitiyo go tilo rodok andi ahinya maber kabisa koro man nego wajan kata kodok to operation to nyaka tim ni monde ko tim na de monde ko chang koro ma en ga ena tu mar zuia matin mono ikumed kuota ahinya neno koro wach kunyalo tuwe mokoro miyo chuna na mae kaka inene ni koro kata kiny kwa pinyoru mae meneno ka duke pitate mona talo kota chaka tuwe mondo kikobed nono wach kobed nono to timre nade to omedo kuota ahinya neno to orocha dier kendo chal ka gima ngato ka nene nyalo weni ne elephantiasis to ken kata daktache no ng'ene mana lakini ne yudo ka ok en mana koro kama kaka tilo chal neno kata ma kidonda mne ngo mokwongo to tueyo ni ma daktari kano tuwe bogi kito no yath mokwongo to magite nengo ko pineno mae na golo pi magine golo pi ma kuma na chungi ka ko bedo kore pi nya biro nyaka kumintie no ne gikireni gitona chiel gitona but ne wuok mang'eny alafu samo nyino wuok no to doketa modho wach koro donda ne tuo ineno mago problem ma ina kabisa yadona kata kineno kata kidona koro tuwe no zuya mondo kidona kimna ne kibed kama koro kitwe no pigno temo wuok matin makata ne nogi koni kidonda moro bero golo remo nyaka gitoke kono ging'eny ng'ene kaka gintie koro magi shida manna ko tuwe ne seche moko tuwe nti manyisi no mane hospital no ko tuwego to dhiga dhiabo timnade odhibo duog maram gi tielo ni ko tuwe to dhiga dhiabo duog mano ko tuwe gi bandage miwacho no mawacho no ma en mar gam koro ko tuwego to dhiga dhiabo romge dhibo duog gi tielo ni ngato penji kata sepe na moko bibane dongi ni sa chango podo ka chango lakini nyasaye to yaono yo mar chango anyalo chango anytime but en operation no nyaka tim mondo timnade mondo ler no gol mondo goro pigno dhiga dhi odonjo to wuok wach go tuwego fose to dhi kogol gini kata sani kaka golo gigi te kobedo ka 20 minutes ibro ko bro kuot maduong' kare neno dhi muoche neno koro en kaka pimo odhi bro ka pile te an woni bro winjo ka chopo kuma kora timnade kuma kora nyisin konya pimo da winjo ka duondo tuo kabisa neno makoro sani wach pi timo nade koro pi dong ng'eny alafu kata imagine no kanyalo gi pi mang'ich kalo pi mang'ich koyo donje koro neno nyaka tigi pi maliet koro pi keta modho pi koro kidhi luok kama koso koro yweya koro kadhi luok dong ng'eny kaka mae tanyalo dhi luok anyalo lony hata dhi ba but mitwe na manyisi ni mono be natiyo gono to ng'eny na ywera neno but kata seche moko ka Nairobi kata seche moko dhi luok en stress nyapo kala dokirado ng'ato kuke ba bwachen kama kaka ng'ani nitie koro ng'eny nyaga mna luokre ot sana en kama ne ot neno ba fanya kama na dhi dichiel to ka dhi dichiel en na gotieno kadhano sanindo kata be koro minyalo wuoro wuok oko ineno to bandage miwacho ni notwe ni Kenyatta modok ka tiendi moro no en ikete gi pesa di bandage no en ikete tigole after 2 days en tuwe kene chamo 7,000 tuwe mano itwe gi karibu gina dek to kokete kawuono donge Saturday manda di tigole koro en gimodo ni maintain after 2 days tigole wach bende kiweye
bobedo ndalo mang'eny to timo nade obe koro kendo kogole to nyalo golo pien, nyalo yiecho pien neno wachen mar gam koro en ng'ama godo chingene ma charity mage koro koso pesa ne momiyo kati kode neno makoro after 2 days kendo chaki gola 7,000 mar mondo mi chako tuwe kendo kamano after 2 days 7,000 after 2 days 7,000 koro neno koro nitie kaka natemo to dina yudo ko hinga na temo karibu diriyo to na nokanyal neno but kada daktari no tuwe to gi kanyam neno telo ne bro chango shide ne na lerno neno no tuwe bodhi adhi atenya ka kunde gi telo no adhi karibu to bodong matin makata kini ngata kini neno to wacha na di telo iro sa chango neno but kane ke gonye to chako duogo gore motemo ga zoia gi magi mondo gikuduogo ahinya neno to tindini rem mani tindini bende affect tindi machielo ni rem do genye ngene ko remo ga masache moko denda te koro seche moko kata chako tetni ka e to kela denda te be acha nyalo ga sweat manye kata beda ot koro mna go nyasa matin wacho miya loya wuok yana tete ga meka lafu wich bar mang'eny kabisa ineno koro mage shida momiya aonge kwe ngimana ng'eny nene seche duto rem wacho kata ka wuotho ng'oni lakini yudo ka tilo koni balancing no tek opek sana ineno ma jo Kenyatta ge mana advice mar mondo mi bed gi gimi itero godo ndumana jo Kenyatta imno nyisa na mani but nyin miluongo no William Tuvani dire kono biro nena to no doka machano doka wuotho gi loth moro kan ludno beno dhi otur kore mno biro nade to nyisa ni kijana yo young boy to dio nyewo na gino nyisa na tim nade atem sirago wo wache dino yudo ka wuotho mna gi kedi na onge gi uwezo mar ngiyo gi wache gi bende na gire na pesa koro kwatiko David ne jano mar election maponi sani okoriwore kodwa ka wadhi nyime gi chenro ni adani mar mondo mi ing'i kamera ni to inyis gi kwayo ma intiere godo kaka ginyalo konyi achiedh nade misebedo godo namba ma ginyalo konyi go omenda duto te nyalo wache kamera ni koro anakwayo jokanyanam osiepe kaachiel gi joluo duto kata ng'ata moro amora mokenjego lakini tek ni nena akwai gowezo matin giminyalo tumia mondo tafadhali adhi osuptal otimna sajari mar tielo ni en ni dhi gol tielo ndio kuot but shida miyudo en shida matin ni chonga ka igolo ler moro kosagol ler no titimna tiketo machielo then mar ariyo igolo koni alafu tielo bro chango koro shida makosa ni mna pesa na kwai matin mimiya no abro goni ero kamano kata ke ikoso tiketo na lamo but duto abro goni ero kamano wacho hospital dwaro karibu 800 million 800,000 kora kwa matin jokanyana mwin tiego no kikonya ta be kinya kony ng'ato adier pod atin ta atemo fight mondo be akonya ng'ona kony jo dala wang'eny tilo ni mamiya stress aonge kwe ndio ng'ato nyalo neno nan Nairobi lakini an Nairobi ane thagruok sana aonge kata nindo kanyal nindo malong'o koro paybill mara anyalo kawo simba tang'iyo tasomo ni wach adier tielo ni nyalo miyo kata mako gimoro bedo matek kuoma koro adwana sim nade atim paybill mara en 40022 account number ibro ndiko 164202 alafu iketo ash alafu ndiko nyingi nyandiko kata leta ariyo mi kati yoro siling bro biro yoro 50 bro kati yoro 1,000 abro shukuru matin jaso kibaba mondo kata kiny kanya yudo kata kawuono kinya bro dhi osuptal tangen ka chango to abro dugo ka to anyiso jo kanyana madier wachango to agonu wero kamano to nuono bro neno tangen bro mor ge chunyu duto bro wacho ni kara piny ka dhano tuo en gima biro to en gima dhi. Kwa majina naitwa David Otieno Ombunya. Watu wengi wananijua kama Dj.Bunduki. But najua wengine uko confused, mimi si ule wa Mombasa, mimi tu ni huyu, mwingine tu mdogo kijana mwenye anatokelezea chini. Niko na naomba request tafadhali marafiki wote. Kama unanisikia, naomba ili unisaidie nikapate uponaji. Niko na shida ya mguu na nikukosa pesa ndio inafanya nikuwe na hii problem. But najua ndio pesa inazapatikana, pia zingine lazima tuwekee maombi. So naomba unaponisikia kweli, rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu, kaka yangu, na kuomba unyenyekevu tu. Ile unacho, kama ni 50, kama ni 100, kama hata ni 1,000, hata 2,000 nitashukuru ndugu yangu. Ili niende matibabu Kenyatta, nitibiwe hii mguu, nifanyiwe upasuaji, surgery. Kuna shida kwa hii magoti na pamoja na kwa shingo. So hapa ni ile kutoa mfupa imekuwa block.
hiyo ndio inafanya maji kiteremuka maji wezi toka. Sasa walisema lazima itolewe, iwekwe kando, watoe hii hapa, iwekwe hapa, alafu ndio watafute ingine niwekewe kwa shingo. Mguu itakuja itapona. Kwa hata hivyo nimekuwa nikienda kliniki. Hii yote unapata ni maji, ukifinya tu yote ni maji. Kifungwa hizi vitu unaona unapata inaenda. Nikiwachwa kufungwa inafanya nini? Inakuja inafura. So nakuomba rafiki yangu, kaka yangu, tafadhali nisaidie ili nikuje nitembee kama wenzangu, nikuje nifurahie kama wenzangu, nikuje nikue na maisha mazuri mbeleni, na nitashukuru tafadhali. So naomba hata kama ni namba unitumie kwa hii namba 0717831598 italeta jina David Otieno Mbunya, na hata kama hivyo unaweza tumia paybill nitakusomea. Paybill yangu ni 60, paybill yangu business number ni 400,222. Account number ni 1642. Alafu unaweka hash. Alafu hash unakuja unaandika jina yako, hata kama ni leta mbili, hata ukiwa na jina yote unaandika tu jina moja. Kama ni David andika tu David, unaweka tu O peke yake itakuja. Ni ukweli nitashukuru. Kwa saa hii mwingine nimejua atakuwa na huzuni juu niko hivi, but nakuomba tu tafadhali kwa ile unyenyekevu, kwa ile roho mzuri, naomba tu ile uko nayo, zile vitu zote nimetembea kwa hospitali, hizi ndizo result nilikuja nazo, na sasa ndio hii nyingine result yenyewe ni hii. Sasa daktari anaomba tu pesa ili niweze kufanyia kwa test zote nimemaliza, zile daktari aliniandikia. Sasa ni kukosa pesa, ni pesa ile inatajika ili nikatibiwe ni 800,000. Nimejua ukinitumia kidogo, nimejua itajaza kibaba. Kesho nitakuja, tutasema ni asante, na tutashukuru pamoja, na tutafurahia pamoja tukisema ni asante, na tukipigia pia pamoja tukishukuru Mungu, yote tutasema ni asante. God bless you. Kuna na x-ray mokuongo mama matingo negi kama x-ray mokuongo mnotim na Kenyatta. Di x-ray ni ngido nengi tuo, alafu gitim na diginyisa na dia kakan ma test na dugo. Koro king'iyo neno kaka tielo nitie, neno iyudo ka koro shida na ka itielo to nisa tilonge shida mora. Then koro ma result mnegitimna de magi result mnegigolo noa magi result mnogolo kore mno amani timna ni imanyo ler no tiketo ler machielo, alafu igolo pien te, alafu iketo pien machielo te. Abro wuotho kaka jowete na dong ruoth nwago ni ruoth erokamano. Ya magi kende gik ma mosabedo ka asafight magi asayudo adier. Koro shida mantie en koro pesa mar thieth. Magi te nonyisa batimo, ng'ato nyalo neno ni ma nadhi aga kano timna 43,000. Ng'ato nyalo neno pesa matin, to osiepena ma Nairobi nobedo piny bo fight bo konyo gi. Wachni kaka osiepnwa watimna di wach jo Kenyatta ne dwa gini after 2 weeks. So 2 weeks no ng'eni kwa fight boy to gibro timno kata gini gi kadi mar osuptal chata ni wacho ni madhi chulo 80 to gino bro chulo timna do war almost 800,000. Koro neno koro magi test wasatieko bukila kitu ne. Sa koro pesa madhi go operation motama. Koro kwayo jo dalawa konyauru matin wabro yudo no, abro goni ruoth erokamano. Abro biro ka abro goni erokamano maduong' jokanya nam. DJ.Bunduki, yes, agoni mos makende to bende to nawach ni in gi chir. Gima nacho ni in gi chir nikech in gi rem, pod inyalo wuotho, pod inyalo wuoyo, kendo ichoko chir mar wuotho nikech ambe nakia intensity makaka tindi na nitiere go. Ingeni koro ko ume miroko gi long kama kata mana kana neni to nawuoro ni makoro kaka igonya ni to koro otek. Tek mama, but ngin kaka na tudre ko nyisa na dir bitari ngama wacha ngama manyo gomoro kata manyo ngima chunne timna de I fight kini ngina na chuna na ring monda bita na jikasa makata joma na kale barabara wacho ni ngani en musani enango to gikia gima ngani winjo inena makata sani kawuok ka nikora kunjo gini na dok dhano te bro buok kendo kiketo kendo kana nini kirwako kaka ni rwako ni kaka yume no onge ngane manyalo ng'eyo onge dhano manyalo ng'eyo dongi gimiya nyisi dhano gala ni ngani musani kana ngani ni angono ngani ni nyiro ken gi twetie
e tiende, koro mage shida makale. Tagoni erokamano kuom choko chir mibiro e station odiochieng' ma kawuono. Ne jopiny, johero magwa, joneno mar LTN, jo-Lolwe, jopiny duto, ageno ni iyudo sigand David mabende ong'ere kaka Dj.Bunduki. Ok en sigana maber ahinya, en sigana mag midekre, to pinyni onge ng'ong'e makiny. Kawuono wangima, kiny wan gi midekre, kawuono wan gi midekre, kiny wachango. David nigi geno, kendo ambe antiere koda geno ni nitiere ng'ato manyalo wuok kata mana kaka owacho ni matin tin mwan godo, igol 50, agol 100, ng'at moro gol kata mana 1000, nyalo konye mar mondo mi oyud thieth. Oywake ntiere koda rem mang'eny ahinya, odwaro siling 800 mar mondo mi odhi godo e kar od thieth maduong' ma pacho kendi mar Kenyatta, mar mondo mi otimne bero mar ler. Isenjo sigande, gima nokelo midekre mentiere godo ni bende iwinjo yo makare. Poni inyalo konye, namba ochiwonu, kata mana namba bende wadhi kete wi TV kanyo, mar mondo mi ine. Kaponi kata mana kok inyalo mana golone kata mana pesa, inyalo share gi jomoko, osiepegi, wedegi, ng'ata mar mondo mi okonye, mar mondo mi oyud omenda makamaendi, odhi godo e kar od thieth, mar mondo mi otiekne midekre mentiere godo ni. Pod en kijana matin, entiere koda higni 26, mar mondo mi embe one kata mana kaka onyalo yudo yore mag yuto ne anyuola mare mantiere dala, kaachiel koda mago eko mantiere Nairobi. An nyinga iluongo ni David Otieno, kata ng'eny jok moko ng'eya kaka Dj.Bunduki AK47, to abiro e wang' kama jokanyanam. Adwaro ni ukonya, an gi shida mar tielo kuot, to kaka adhi osuptal otama. Gik moko daktari nosadwaro mege test matindo tindo, to adiera asatimone, to pesa madhigo e surgery ne motama. Test mokwongo ne en ma golo ni onge shida mora mora, then mar ariyo ne en ma bende okelo ni aonge shida mora mora matielo. Shida mane nitie tu ni giyudo ni lere man gi shida, koro ma ka result nobiro to bedo ni ma koro ka akwayo yawa jokanyanam, yie ukonya, ndio result osabiro, to mago ndio ne gin pesa, to pesa ndio iwacho ni biro to dhi, to nayudo matino to osakonya. Koro akwayo mondo kunyalo yie ukonya mondo adhi otimna operation ni e Kenyatta Hospital. Daktari, kata kamano daktari luongo ni Dr. Nang'ole, nonyisa ni tielo ni en gima biro chango, abed gi geno. Pesa ema asebedo go kagoya kibadhi, koro akwayo mondo ukonya adhi e surgery. Ang'eni kuoro na matin, obedo 50, obedo 200, obedo 1000, abiro go erokamano. To kiny abiro dhi osuptal kanyo, daktari no biro timo na surgery, donge abiro biro mbele ka mor, to timo nade, to ubiro go Nyasaye erokamano, mondo abe awuoth kaka jowetena. Wach ineno kaka tielo ni odhi okuot, adier kata sani king'iyo ineno kochwer, to ineno bathe ni, dine ka nyawadgi ni onge shida. Koro an akwayo jopiny, tafadhali, yie uru konya, ng'ama owinji, bed jasei, bed japune, bed jatelo moro amora, konya mondo adhi achang. Kiny abi kamoro, awuotho gi jowetewa, be otwang'na nanga ka, adhi e duka anyiew nanga. Sani kata aoro ng'ato nanga ok nyal nyiewna long', nyaka adhi kenda tamany fundi ing'eni ok inyal manyo fundi makia, iwach nyaka imany fundi mosabedo kong'eyo shida ni. Ineno, koro akwayo tafadhali auge lere man go ni tielo, ineno kaka tielo walre awala, tielo roch, kaka ng'ato nyalo, jopiny moko ng'ato nyalo wacho ni okwany tiendi, to adiera asafuatilia, asatimo mang'eny duto to tamre. Koro osuptal nosayudo shida, konyauru mondo achang. Nagonu erokamano. Namba na mar simu kata kia nidwaro ne namba en 0717 83 15 98. Obiro kelo ni David Otieno Ombunya, kata paybill, kidwa chulo gi paybill, abiro miyi paybill mara account business number en 400 222, account number en 16 42 042. Alafu iketo ash, iketo nyingi ok ochuno nyaka iket nyingi te jokanyanam, iketo nying letter, inyalo keto D kata O, kata inyalo keto letter, kata kene David iketo David timedo gi O mbele. Mubiro na wabiro go erokamano jokanyanam, to wabiro biro mbele ka, wabiro miel kanyakla, to abiro go Nyasaye erokamano kachango kawuotho kaka jowetena.
tielo ni osaywayo, asabedo gi remo kanin. Imagine pi ok anyal luokora kata pi mang'ich, nyaka bed mana gi pi maliet. To imagine ni amodho pi to pi dhi mana koni. Ineno kata ka an wuon arumo to del ang'e nanyalo bedo go, ka tienda ochango ang'e nabiro bedo gi dend maber. Koro awacho mana matin kamano ka nyanam jiwo konya taywak ni konyauru tafadhali mondo achang awuoth kaka jowetewa. An aonge wache mang'eny, chang kende madwaro. Kana chang ang'e ni walos mang'eny kamano. Ero uru kamano joka nyanam. Kata kamano gi kanyore makela e giko mar chenro nieri, oritiuru masani, i-share story ni gi wedegi, osiepe, e social media platforms magi mar mondo mi David oyud konyruok makende. Kawuono en David, kiny nyalo bedo in. Oritiuru masani. Nyinga en Sharon Ong'ao. Wacho miya loya wuok, yani atete meka alafu wich bar mang'eny kabisa, ineno. Koro mago e shida momiya, aonge kwe. Koro an akwayo joka nyanam, to osiepe kaachiel gi joluo duto, kata ng'ata moro amora mok en jaluo lakini tek ni nena, akwayi go uwezo matin giminyalo to miya mondo tafadhali adhi e osuptal otimna surgery mar tielo ni. En ni dhi gol tielo ni okuot, but shida miyudo en shida matin, ni e chongo ka igolo ler moro, kosagol ler no titimna tiketo machielo, then mar ariyo igolo koni, alafu tielo biro chango. Koro shida makosa en mana pesa. Nakwayi matin mimiya no, abiro goni erokamano. Kata ka ikoso tiketo na lamo, but duto abiro goni erokamano.